Erokamano ahinya japuonj Olima, ng'eni un kaka jopuonje bende munyalo yango ne jonyuol oko kacha weche kaka owinjore ahinya kinde ma bende koro migao mochung' weche mag somo nosechiwo ayanga chenro ma bende ibiro bed ka itiyo godo e somo mag senior school. Nyaka Ramogi jong bende biro bedo ka no graphics e yamo ma bende no aloso negi mar mondo mi gibed koda ng'eyo makare. Kata kamano achaka nagi chenro ma kamago. Iwacho ni nitiere somo mochuno, wagi nitiere career paths e kind mamoko. Career path kaka nyoro nyo lieke en debate manyo dhi mbele manyo miwa chakre tika ochiko nyaka paga beach mno rumo ma every county ne debate mondo wagol paro nikech somo ma koro wan go ni en somo wamedore kaka wadhi mbele kaka wamedo yange omiyo ne grade ochiko nyo miwa ni nitie kama koro wadhi e grade class mar 10 kwagi class mar 10 koro miwa ni wadhi yiero mokwongo miwa yiero yiero kwadhi e class mar 10 mokwongo wan gi gimi luongo ni pathways. Pathways kama koro tero wan ka in gidonjo kama in donj gi rogo ma kama in donj gi rogo ma kama koro pathways gi ne wan gi group in senior school gibedo clustered, gibedo group giketo gi kamoro achiel. Koro pathway mokwongo imiyo wani joma dhi timo pathway mokwongo triple pathway senior school. Triple pathway senior school ka en koro itimo giga adek, itimo STEM, titimo social science, titimo arts and sports. Koro chuni ni timo adek. To kae be nitie koro ke skunde ma koro dhi chak miwa miluongo ni double pathway school. Koro double pathway school ka itimo STEM. Nyiso ni itimo STEM, ikaw STEM tiyiero gi STEM gi social science kata STEM gi arts and sport. Koro STEM ni en ochuni nyaka itime ma ndalo ma onyokalo ni nyi wacho ni samoro nyathi ok ochuno mondo odhi tim kwano ni koro chuni nyaka itim kwano ni. Koro en gima nyaka ikaw mondo itim. Koro yudo ka mondo kaka wadhi group wadhi keto skunde wagi number 1 idhi yiergi according to the pathway. Nitie school mabro tim 3, nitie school mabro tim 2. Koro nyiso ni STEM nyaka itim e kamoro amora midhiye. Mar ariyo en gi wadhi yiero skunde go according to accommodation or status. In status ka wan gi day school me yiera idhi school tiduogo ot. Kendo wan gi gimiluongo ni hybrid senior school ma koro en mixed day and boarding. Mabe ichaki yiero. Koro yudo ni imiyo wa gik madhi manyalo bedo ka guide wa kata manyalo bedo ka telonwa e samwa dwa yiero kama wadhiye. Koro yiero mokwongo pathway ka wan gi grube ariyo. Group mokwongo kiyiero group mar triple pathway senior school idhi timo adek. STEM kaka sewache STEM, we have sports and social science. Yes. Arts and sports gi social science. Kamano. Mago e gik tingeni e kinde ma bende janyuol koro winjo nikech janyuol bende wacho ni e kinde ma bende koro gikonyo nyithindgi mano mar yiero skunde mago mag senior. Wacho ni a total of 12 senior schools based on career pathways nikech kaka osenyisi kanyo kaka mwalimu Olima osenyisi nyaka Ramogi jwang pathways go kiyiero bende nitiere skunde ma bende biro bedo ka timo pathways mopogore. Koro wacho ni giyiero a total of 12. Kanyo koro nyalo mana lero negi makare. Giyiero a total of 12. Out of 12 magiyiero ni idhi yudo ka mokwongo in a total of 12 magiyiero ni ochiko nyaka bed boarding. Ochiko nyaka bed boarding. Nyaka koro bed boarding. Ochiko kuomgi nyaka bed boarding. To iyo ochiko mabedo boarding gi a beach ang'wen kuom ochiko. Ang'wen kuom ochiko nyaka koro bed e county magiaye. Mano boarding. Ang'wen kuom ochiko nyaka bed e county magiaye. Casta beach bedo alwora county malwora skunde malwora ma county no. Koro ka nyathini otimo Nairobi to nyiso ni nyaka koro iyier sikunde 4 maya Nairobi County boarding.
ka nyathini timo Nairobi, koro achako mi skunde 4 maya county maya kanyo, county maya around Nairobi adhi mbele. Koro 3 tiyiero day school mago biro gedo. Koro gin adi 12 e kuom 9 nyaka iyier boding. Boding miyiere 9 gi 4 kuomgi nyaka bed yara county man aluorani, kasto 5 kuomgi biro ya county mabe 4 kuomgi ya county mane aluorani, kasto 5 kuomgi biro ya county machiegni kodi, to 3 kuomgi koro yiero day school. Mano biro keto 9. En mana gino maranya koro mga jwango winjo